E kaunti ma Migori kama jopur mag Lower Kuja irrigation scheme mane chulo pe mondo tigodo gedo mar kar purni maromo 80 chako yudo chudo margi mar lowo ka owuok kuom piny owacho ka okalo kuom duolno mar National Irrigation Authority. Omuom maromo milion 17 idhi pogne jodak go e thuolo mabiro. Bang' rito kuom higni 13, jopur mane chiwo lopegi ne piny owacho mondo koro tigo e gedo mar kar purno mar Lower Kuja irrigation scheme e sab-kond Manyatike koro chako yudo chudo margi ka owuok kuom piny owacho ka okalo kuom duolno mar National Irrigation Authority. E tielo mokwongo mar chudo mane otimie apis mar National Irrigation Authority e gwego mag Nyatike, jopur maromo 80 kuom jopur duto maromo 417 ne oyudo chudo margi omenda maromo milion 17. Osibet ko bet tala mang'eny ne ibi miji pesa ibi chul ji to pok njo timore mi waneno ne ma gima ler kendo motimore makare. Pesa ni mama mano ningo yude to mama nyocho setho. Koro akawe juu ya mama wa nikech no abiro ka an mano ndiki nyinga tagone Nyasaye erokamano komiya chek tawinjo kamor nikech onge gima dang' achak awach kendo. Jakom mar Board mar National Irrigation Authority Midusa Gilbert Maluki ne owacho ni chudoni ne gichiwo mane jogo eko mane oyie ma ogolo cases mane gichwalo doho ka otenore kod chudoni. Today we have managed to compensate 80 farmers in the first phase. The farmers who have withdrawn the case, you know, all the 427 farmers had taken us to court. And we have managed 8 of them, they have withdrawn the case. Maluki wacho ne gigeno ni ji mamoko mabende koro pok ogolo cases mane gichwalo doho biro kawo okang' mondo koro gol cases go mondo gin bende giyud chudo margi. Many farmers are willing to withdraw the case, then now we can compensate the rest. We are planning this exercise. If they are able to withdraw the case, we are planning to make sure that we have compensated the farmers before the end of this financial year. Our plead kodgi ne ginyalo settle that thing out of court. Ka they are cancel, winjore they cancel mar the NIA mondo gi strike a balance so that that pesa magi yuage court no inyalo migi. Pesa no sani ni oko ka ene lwete NIA kendo verification osetim maber gi National Land Commission. And National Irrigation Authority komachielo ne yango ne gidhi nyime kod tieko gedo mar kar purni mondo ko lope duto maromo ekas 19 mar kar purni koro kete pur mawinjore. As of today, because I'm just from the field, as of today, we are almost, and the DCC can confirm, the contractor will be done by mid of next month. So beginning of May, we expect at least to start land preparation so that we are able to put the 2,500 acres under irrigation by June this year. You look at this project, the total potential is about 19,000 acres, and we are looking at the rice deficit in this country. And this scheme alone, we can realize about 53,000 metric tons alone from this scheme. Currently, we are producing about 10,000 or thereabout. So with today's activity, in which we have compensated farmers, we intend now to continue construction of the irrigation infrastructure. Kaka pi donjo wadogombo no muoni ye mondo yobed kama ber makonyo ji bokne pi yawa ge thuon kamacha machok ner ndro maber. Piny owacho keto tenge omenda maromo milion 68 ma idhi tigo e chulo jogo mane ochiwo lopegi ne piny owacho mondo koro tigo e gedo mar kar purno. George Juma, Ramogi TV, Migori.